neno mareltien machigna hinya sama chalo kama ma bende koro akawo budho akelo etie yien kaendi kama bende koro wadwano mondo wawinje wapime wach manoendo chenro mar duond luo. Ma en chenro ma kaka ing'eyo biro ni sama chalo kama endi mar mondo mi watwa kod jotelo mag joluo, jogo mantie gi paro gi ng'eyo malach manyalo konyowa e weche mag ng'ado rieko. Wanyalo bende bedo ni wakuotho kanyo kaka jokanyanam, ing'eni nyaka dhano be samoro kuothie okuodh piny wane kaka piny waniendi chal. Mano e tie duond luo. Omiyo kawuono wan gi jaluo ma bende iluongo ni migosi Tom Nduku. Tom Nduku niendi en wuod Ugenya to ae constituency mar Ugunja. To kama entie ni olap dhoge bende jurni ne komo nogono mar Ugunja. Omiyo migosi Opiyo Wandayi nitiere ng'ama dwa mondo mi ogweny tiendi, koro nyaka ing'eni mano nitiere machiegni ahinya jatelo. Erokamano. Ageno ni intie maber. Ngima kabisa. Nyaka njo abed kodi kaendi nyaka sani endi osegwaro jumbe moko madhi 2 adek. Yes. Ber mamore machak walos kendo ka wang'iyo weche mag ombulu mane kaoni. Yes. Ombulu mikaoni endi ochopo kama koro chuny ji ogore go ombulu ma kama ne dwa mondo mi ochopi, mondo mi oganda wach ni wakawo ombulu milion 6 kaka IBC noketo otamre chopo. Ji chuny jo nyosore mok dwa dhi kawo ombulu. Yes. Kendo ji chal ni ol. Ang'o ma timore kata ang'o ma ditim mondo mi dhano chak bedo kendo gi siso kendo mar weche mag ombulu? Well, ing'eni kaka an kiluonga ka ing'eni an gi osimbareyo. Anyalo wuoyo ka jatim nonro, kendo anyalo wuoyo kaka jakenya. To koro kaduoki kaka jatim nonro, tanyalo ng'isi ni jooko onego kaw gini yo ma rach. Onego wanene kaka challenge. Mondo wapenjre, jotendu onego penjre, ang'o momiyo ji ok odwa kawo kura. Iwinja. Mano e gima duong' monego penjruok. Ang'o momiyo ji ok odwa kawo kura. Kamano. Dibed ni ok ji kawo kura nikech ji mang'eny onge opande. Koso ji ok okawo kura nikech ji neno ni telo mosobeti okoso timo ni gima koro gineno gima telo en. Ma e gima across the board onego bed ni party ka party koro yalo kigin gipenjore. Iwinja. Mondo wane a solution. Onego wawuo kwarango nto the apparatus agencies mamawa kaka jo NSIS survey mane magisotimo ama giketo no president mesa momiyo wan kama wantie ni. Iwinja. Nikech ing'e gima rach piny ni wan waketo gik waduto siasa to kwarang to ang'o momiyo wachopo kama wachopo ni. In my field of practice, one wapuonjre gimoro ni we don't see problem as problem. We see problem as a challenge for progress. Ngecheni ka gimoro timre, we need to find solution and how to stamp it mondo kiko chako timre. Koro magi gik monego rang. To kine kanya kasani kara kirango mane momiyo seche moko jomo wagono kura be are very disappointing. Nikech inwanga sani gingi go koko nyoro nyani constituency inwango ka giketo gi haya pickups koro lando. Koro akian maka to golo ng'ato nade kadhi go kura. Ng'enya ko penjre gimoro. Nikech ana paro no nego benu wawuoyo gi ji mondo wang'eni problem akanye. Iwinjo. To chiefe onego chaga assistant chief gi chiefe. Jadi mosobiro iru mukano rekodi kama nyocho dware kaw kipande. Kech wang'eyo ni nyaka ne wago kura. Nyaka sani wasobedo ji mang'eny moso tan up bobedo jogini 18. Mane kama onego wachakie. Korako wabi IBC. To IBC bedwa bedo go problem. Nikech gibende giketo gini machal ni gini en gir go kura. Ni sama kura nitie kora gilando no omiwa pesa matin watimo ma to gin go personnel mwachulo. Kech nitie joma sirkani no second to that department ma are earning salary dwe ka dwe. Koro nyocha ging'iswa nto dweche mokalo kancha joka timo gang'o. Nikech sani kora gimoro wiwa kaendi madwe ni piny koro rumo. Iwinjo. Chebukati ma en jakom wacho ni omenda ma
opognegi tin okrom gi timo yore magi dwaro. Omiyo maendi koro miyo tijgi dhi ka koro nyosre nikech onge ngufu mar omenda ma piny owacho osemiyogi makare. Mano nyalo betie, ing'e koth apaka. Kata koth mochwe mang'eny. Ing'e koth mochwe mang'eny buogo kata nam. To nam tema pi duto donje. To koth mochwe mang'eny buogo kata nam nikech nyochi neno ka wang'ni kata migingo. Wang'ni pi nochopo bo ochopo nyaka kama pi ok chop gae. To mano nikech Chebukati bende dwa bedo jasiasa too much. Ora bedo jasiasa nadi? To kodwa bedo ng'ama go politics. He has never Karasani constituency ana Ugenya. That office is not opened. Mara ABC. Yes. Sure. I'm telling you. Dongo beni ntiere gik madhi nyime kanyo matimre many a times. Kata mandiko kura ni jinde one beni ndika pile well, kata ndiko kura kata na ana chung last time. I need to go back and interrogate the data. To kinyan wango that chance. Ke joka ya officer madwaro. They are no longer there and we pay them money. Chebukati okuongo interrogate himself. Ongeno dwaga achieve ango. Purpose no can announce no who has become the president. Purpose needs to provide a process that will remain. Samumi office. Build the office for the future. For comparison. Mangado chimo no wachin anto ngane no weyo to wegini kama. Gima duongi pini jowa kudwa create history of purpose. To some office nyaki lead as a future person, as a point of reference. So kirango gigi, IBC karakai work. So you work nganga. Or you work nganga Yumbe Mar also having problems of becoming members of parliament. They will not think about him. And again, Samobendo Woyo. This man attends government meetings. Onge position masrekani kamantie. Before Kabukubiru Woyo Kodwa, has he sought audience with the auditor? To mano ken okapani mano entije. No. Mano ken entije Nick, let me tell you one thing. Mano igima way to this country. There's nothing which fails you to consult before you open your mouth. Tokoro otemanango ngeje auditor kube miye pesa. No, okube miye, but can listen to his problem, can also advise him. In an oka meeting mancha gibero go mancha CJ or church. We are leading somewhere. I'm telling you what we saw in 2017 or 2013 will not come back. Because the next thing is Nikarana Koko mag political parties mag nominations will be dealt with. Ma inyalon wango ka court rule no ko kukela proper candidate, then you have no candidate. So people will be disciplined. Yeah. People will start knowing that we have rules. So it's either for that party to conduct its preliminary election on a credible platform, in a way that when they present a dispute, their audience, they can be able to say, nah, ngani kata complain ga, but my result, to my gima party wawacho, to my mommy waminga machielo, it will be better. It doesn't stop Chebukati from consulting. Chebukati, Odaki went too much, even with his own staffs, and he's holding a constitution office. He can only resign one kwenya gole. So gimajionge kapuki didwaru teach. What is your threshold? That is the query. To koro mano te yetelo. Yes. Okaparo no mono jo Kenya ka okura. No, nyalo miyo, because let me tell you, when you don't offer, kakoro ngamonego rang gik mokat constituency level. What now stop returning officer Mar Chebukati, kata the person who is in charge of Siaya, to sit down with members of parliament? What stops them? Mondo gitimango. Mondo converse gipenji into, we want to start an exercise. How can you people help us? Okwanya bedo kumtok ni serikal matiji ginde dwaro magendo. Gumako jochanga. To samone gutigi mavaibo manyalo konyo piny is not there. To koro kwa we mano endo mar IBC. Yes. Ango kendo ma inyalo wacho kaka ngama jatimo nonro. Ineno kitimo nonro mari momiyo chuny dhano odhi monyosre mana dichiel. Chuny dhano konyosre. The Kenyan politics emosobedo marach. Nikech wan joma dwa chung
Wamor go kamigo ikoko in places ma ok nyal konyo than doing the right thing. And there are two things when your election failed in this country. Karamo mineno kwa wega gaps. One, adwa kao ngato agole Nairobi kato dhi kao kura Ugenya. Nikeja chunkuno. Odhibo yomba. Kura ningeno nindo. Okbigoe. That is one of the votes mineno malaiga ka. Ngani ya facilitate to kodhibo kao kuche. Kada chi midhi go kura no hongi. You see, we are one a part of the mistake. This society. Kora gimone go ket chik mokwongo. As much as you are allowed to vote anywhere, gimomi vote kamidwa vote no nyaka bed explained well. Mage kura machacho wakata sami kwano kura. Mani winj ko wacho na neka na go kura to kwal. Tano be no kwale nikecho hangi na balance. Iwinja. The second thing, en jo Kenya odich nikech gikia vialu ma kipande. Kipande oken mago kura. An nik natieko school. Ka kiaga krane na winjo ga na ringo ndalo ne minister of education. Ringo became a minister of education kan any school. I did not vote for him. Anaka okura na kao kipande ka ngeni one lwenye brundikiji police brundikiji I may join diploma college, I may join the university. For me, monda yud gik masirikal golo kaka help kande. Nyaka beri gi kipande nikech must be identified. Iwinja. Na ngeni kipande ni mabro miago kute kibarua kapoda rito dhi kamado adhiye. But ngeni ga sani I want to give you an example. Go and check M-Pesa mabed withdrawn in this country. M-Pesa. M-Pesa. Tibon wankajo matindo withdraw M-Pesa with their parents' IDs. Which is contrary to... That is the position. That is the position. So, what pido jimwame nyao at the start? One in work the society. Civic responsibility maranga ko penye is not there. It's not there. Parents do me bwana wanu this ana this school makata baba nocho makonyo no maranda kamanati. To sanitu jo oma every 2 weeks, every 1 month, Parents Day. Parents Day okaraje. No, but you see, Parents Day no, I'm only saying a fact because you see it is now babysitting people. That one when there used to be a PTA meeting, but probably once in a year. It was not common the way it is today. That's why such a mokin wanka you point complain nyithindo wigitek. Kanya thini okosong a responsibility mare mabe to school. Nikechija nyuole luong every time. When will start being disciplined? Nitie such a moko manyaka we mondo society opidhi. Society nyalo pidhi na ngamo jomopi. Why is it that now kirango age gap? Mbese wagi are very disciplined. Gijo masani dongo sani. And I could not question an elder. Wache magoto koro gini weche ma wabro bira ka loso kore kaka pidho nyithindo kata joma tindo sani. To ang'o makoro nyaka timre nikech odong' mana koro kiny kende to gini loro. Be nitie gima tang' timre nikech nitiere geno ni onego ni podaji kawo gini. Dimed ndalo koso ditimo ang'o mondo mi jo kawo ombulu. Iwinjo ni IBC ni personnel mwachulo. It is up to them to do the correct thing. They cannot deny Kenyans. Gino ke chik mo yie nigi nyalo loro ni Kenya ni kikawo kura. No, but urumo kiny. That one was just an announcement. Who tells you that is legal? Kalore gi budget magen go urumo kiny. Ne bwana, my friend, we are not talking about any budget anymore. Those guys have our money. They have been earning salaries from us. What have they delivered? Do they want us to start interrogating them? Tukoro gidhi gol ji e ute. Ngamwacho ni kura nyaka market. Centers manegi dhiye go negi discuss gi ji. Are they gazetted? Yeah, don't centers again gazetted. Don't again polling centers. No, again polling stations. Yeah. But you see, who told them that nini kura nyaka ni nini? A polling station. Why can't they work with the chiefs?
Have they made efforts? Why do you think we have a government? Its government is to coordinate responsibilities and activities of the system. Again, we yoke will IBC and independent only, electoral and boundaries independent only in making decisions, but not when they want to progress a process. Bwana jinyaka understand ki momi ogini office. Onge wache kaka entiere kaendi wantie kod migosi Tom Nduku masani koro oyawo lweny ayanga kod duol mochung'ne weche mag yiero kod kiepe pacho kaendi ma en IEBC nikech wacho ni gin gi nyosruok e tijgi kendo ok gikaw tijni endo motegno kendo mene gitimo kendo sani koro kar mondo mi okaw thuolo ni mar mondo mi wach ni oganda jo Kenya ema ne onge gi siso mar kawo ombulu ok ni IEBC ema nok oikre maber mondo oganda okaw ombulu kaka inene mano endo en owuon obro medo nyisowa kendi kawo ae yweyo ma endi en duond luo kik dhi mabor. Machiegni kendo kakoro ekiriuri kod wasani endi wanti chenro mar duond luo ne wakawo thuolo mondo moringwa dhi e duke wabude duondwa gi pi moro maliet kaendi moro mondo moduka koro wawacho wachni endi kaka entiere. Ombulu okokaw e lek mane nitiere, ombulu okokaw mochopo e rang'iny mane idwaro mondo mi okawe ji milion 6. Be iwacho ni kwan atamalo madhi 35 kende emokaw mar milion 6. Mamago gin ji moko madirom milion 3 gi wiye. Nyiso ni nitiere gimoro ma milion 2 gi wiye. Nyiso ni nitiere gimoro ma ok ber ne jo Kenya. Owacho ni jo siasa bende okaw thuolo ni endi koro keto mana gache e maringo to mano ok nyal miyo ji mondo mi okaw kura. To bende iparo jatelo ni nitiere gimoro be ni kod penjo jopiny mondo gibende giwach ni tang'o marach public participation be nitie kamano be ni bede gi jopiny kata ka en kata mana tie yene baraza moro ipenjo gi tang'o momiyo paro ni gini timore kama. Ingen koro one time bad. Iwinja. Sani one time bad. The only thing now mwanyalo timo is ni gig motimore gi onego learn as a lesson for our future. Sani one time bad magi mwanyalo wacho ni ji manyalo chopo kaminyalo kawi kura gisani oringo dhi otim. Kinyalo winjo ka Chebukati won wacho ni Kenya nzoero gik ma last minute. That is somebody mwami office. Manda dier. Domato gimo wacho no kaka jo Kenya gi. No, but you see, jo Kenya mane kaka gin. Ingeyo as a leader you don't need to talk like that. Because he ought to have coordinated with other people. Iwinja. An gima poke miya maber kwa IEBC en yang mado tim mondo mi oganda onge mokwongo ni kawo kura ni endi en gima ne beniti masa civic responsibility. Mar ariyo sama ikawo kitambulisho mari ok ikawe ne ombulu mondo mi jo ne ber mar gigi ang'o mondo mi ji otim kata nyis ji kanye mapoke lero na maber. Ingeyo leaders also disappoint ji bende. Iwinja. I didn't want to go there. But leaders also disappoint ji. Ingeyo ni value makura. Ingeyo ni ka serikal ogolo like awacho no otero Nyanza. Kata ili one counties ang'wen. Omiyo kata pesa wanodonjo kata 60 billion. Onego bed ni neno worth that billions of shillings. Koro ng'ato nyalo dhi go kura kong'eyo ni kwa ng'eny to our votes become many. To wanyalo yudo pesa mang'eny. Makoro gimwongo ka kinyo wanyalo yudo. To ka koro pesa ma odonjo cha ema tiyo moro moko riere mano be nyalo miyo jo Kenya wachi ni apana kara wegini obed kaka en. Koro gima wanyako wapuonjre en jowa man gu responsibility mar offices. Watem mondo watim maber na pinywa. To eneno nang'o jatelo wachi ni ka ing'iye mos odhi timre kama nyaka yiero juk bi wuok nikech gima ji wuok ni samoro dhi yudo maonge. Ing'eyo yiero to seche moko piny nyalo change. Ing'en parties poko nominate ji. And pok waneno be policies ma jinogo. Seche moro boro no anka leader moro wuok manu policies mabeyo. Minyano anka koro ji nyalo dhi gono kura gi chia. Iwinja. I'm not very keen on weche mag alliances, but I'm keen with a candidate who will be telling us how he wants kako dwa gero piny.
Gise wacho bottom up nitiere jo 6,000 every month nitiere Kalonzo Giribe ngi mage wacho. Ing'eyo, that is not the government. Those are individual choices. But what do I win you kaki dhi run this government? Details. Mane gima duong. Ni ka pesa lal. Is it just going to be investigated to lenkanyo? And one go constitution muye how we can recover pesa mangato kwalo. Be gini di be affected. To in midwa ka office ni. Your mama koso so nwango sanegi. How are you going to deal with them? Iwinja. Mano Ombulu ke be yodo. It does not matter about Ombulu. Ingen mai kama what mistake go pinyini. We cannot peg a dira kata rito pinyu go Ombulu midwa yoda as a person. You better not be elected. Kwani Nyasaye onge ga pinyini. When Kibaki was coming, nobody knew Kibaki would rule this country. But Kibaki ruled Wabawa somewhere. In fact, Kibaki was a person who was not seen to be the president. To Kibaki not go win election. Because Nyasaye no rom. You must remain yourself. Don't appear nukuri dwa ondo jogi. That one kira Nyasaye could be yini mudi chop. And I'm telling you, you will see so many politicians when they fall on the way here. Nike gid wani gi wondre gi magingen they cannot provide. Yeah. You go repin. Nike you saw the state status. Manarobi. Ina no utema law ka cha reflect in status. Don't you see there is a big difference? Our ministers are not passing there. Can't we improve kaka jokodak? Improve status because the government. Don't go and leaders makalo kanya. That's the challenge I've asked you. Ipan minister ma housing poka lokanya. Doesn't he have a budget? Katako chunonjo go nyakadaka. Because probably you provide cheap labor. Is that the way money ogedage? And kawe ndo moro wa okobo neno uteka. Does it reflect well with us? Ingen wapunjire uru gik matindo is what shows what you are. And I believe, and that's why I have a problem with Chebukati. Nikita sani gik mone go chan Chebukati. Nikech process na mami yo leaders. Process ne mati monadi. Mami yo leaders. Mari icho kata mabeyo. Magimone obene chande gasani any ngamotim economic crime mapodi case ni okuru mikota. How is he going to deal with him? Ngano ma otim economic crime bo twe to chulo fine. How is he going to deal with him? Ngano motimo makosa tupo case ni urumo. How is he going to deal with him? Process ne mami wa leaders mabeyo kata maricho. Ending eno keto manago kwa kura. Wanyago kura, but we still produce wrong leaders. Mano ngegi mokonya wago. Obendo o high his take. In a level moro magegi kwabro miyo jo piny bro wok to neno importance makura. Ke jo piny kara young people go bro ngeni ka go kura King College no bi tok dalawa. Koro ka di Nairobi University nyabedo siaya. Iwinja. That is the essence makura. So your money position or create an opportunity might show progress. Voters will just come in. To gimami an voter no chwa makwayodo en ke samika vote cha ngani udhigo kibarua. Wonda loger moko nyalta moko. Dichi gigi manyalo michi. Yes. Koro why we reduce your pay your thurua chiemo makawuono. Wamigi nyaka chiemo makiny kata moruye. Koro wang'ia ne e gwenge mag Nyanza. Yes. Nchano kaja Raila Odinga oringe Nyanza koro kanyiso ni Uguru mondo ka Ombulu. Nikech kanga dhi lweny ka onge gi lweny ka en kitambulisho to en Ombulu. Iparo ni nyaka wan oganda joluo. Masani joma kwacho ni koro ginto koro chal no chomo joluo gadier. Bende ok ne berne gionge gi siso gibege mania kaka jomoko nitie kaka gibege ntiere. Ing'eyo okwan gi joma tindo mabeyo gisani. Mano gima ker malue monego rang. Okwan gi joma tindo mabeyo
Ke jwan joma tindo ma kata yanyi ni ok yot nigi kabisa. Yanyo ng'ato. Ginyo manyalo silence kata ginya biro ira to gigo koko ng'ama odhi ywago no bendo kia. To se mokin miwuoyo ni tinti dhi ywago ng'ama ing'eyo. To yanya. Kendo goni koko botami kita wuoyo. Liel to maru to tami wuoyo nikech jasiasa moro ting'e. So kanyo to ker mar Luo emorang. Mondo wuogo joma bedo parents ni nyithindo manadi magimiyo Luo. That's why ne kan tiyo kita laxity gik ma important. Ineno kita colleges ani kirango colleges oger through mang'eny kabisa. But the kwani en ni joluo adi man kuno. Onge. Ibono anka watin seriously. De kita bondo TTC. Jo oko ng'eny molo jo Siaya. Koro gigi wan waranguru. And discipline pod is lacking. To lack marach kabisa. Koro discipline mari koro ng'eny gima lach manyaka koro wachak mna gi ute kama ji onyuole ka ji biro ma. Ing'eyo gima timore nik ma pod king'eyo ni jowa mang'eny sani bedo kich. Ke jowa notho mang'eny. Iwinja. Koro kiye mwan go sani ok dong kaka kiye mane dongo chon. Joma ng'i gionge. Iwinja. Ke jonyuol gionge to gidago jomoko to gidong kaka ne ji dok chon. Yani kich chon ni dwa ni kich kore tek. To bin be magiloso society masani neno. Ng'eny gi nyaki nwang'e ne either ne en ga parent achiel or ka ne gintie to parents gi no dhier. So gima ne nyalo miyo chop kama chope ne en discipline. Discipline mare. Keche mane nyalo mi ng'ato nyiew ne law, emane nyalo mi ng'ato luonge Nairobi, emane nyalo mi ng'ato chul ne fees. Penjori no, why should somebody be rich? To nyithindo ni gwen kanyo to konyal puonjo. Ke nyithindo kayanye. Ok nyal puonjo ng'ama yanyi. Ok nyal konyo ng'ama yanyi. Iwinja. So nitie gima nyaka wadok chien. Mano to wach makere makoro rang. Gimomiyo wan go fees ker nitie. Obed piny monyalo kta biro Ugenya. To choko ji to wuoyo go. Ker mar Luo. Yes. Mane tije. Yes. Ing'egi. Awinjogi. No kibe iwinjogi. But they should. Kata kuma office nitiere. They should improve. Koro wemiyo jogi tich ma onge ni. Ing'eyo aneno ga gin ga office jomo Kenyatta Sports Ground. Gibed piny mondo girang. Ing'en lemiteli ineno kata koko ma seche moko mako kama wan kaka joma dwa chung wajumbe gi. Joge manyalo sort out. Yes. Ginyalo wuoyo. Why is it that other communities oluoro jodong gi? Wane ma jodong wadwokre ago. Nikech jogi miwa gauge of line mone walo. Giwe wa pambela. Koro dhano wi. Jakom ok nyalo bedo jakom madwaro president to kendo jakom ne midwa noketi ni mondo koro ka nduku gwanda yo defa to nduku gidhir jakom. That one can't be. Yes, jodongi bende chon ni thego gaji. Can I tell you a story which you don't know? Orengo ne kane chung mokwongo ne nitie jamwandu moro kabisa ne luo Ugenya ni luo Maura. Giduto ne gidhi ka Jaramogi. Mauro choko joge, Orengo choko joge. Bugidhi gibet piny. Buburo ket piny. Buburo wacho na lweny midhiyeni. Mauri so chung kendi berndi. But wadhi go Orengo. And by that time, Maura was a principal. Mara college. Mano jodonge mano konyo. Maseche moko ne gidhi contest ji tutung'ore marach. Koro ineno ka ting' ma jodongo kao e Nyanza onge sani. Ing'eni gibe gidwa ka lokore josiasa. Gibe gidonje siasa. Ka gidwa luwo josiasa to ginyal make any decision. Ne gichung'. Yes, ok inyal make decision kuom ng'ama nyikawo pesa kuome. Manyi wacho na yes. Gino nego giber ga kofas ma gimiwa straight. Kia ka wan nyithigi wan monego wapedhi. Ma giwacho wan bwana membership marwa dok chien nyaku oil out. Ka gitimo gik ma responsible, why can we fail? Kata ka gidhi gigero nwa gimo gotromo. Sani ng'eny dongo ma jik na sigani. Wapuonja ahinya chenro mar kinde ka ji mang'eny in mipuonjo to jodongo mang'eny to kong'eyo. That's what we are saying. Kech ing'eni ji kiaga ni ji moa central emogero South Nyanza. Gin ka gineno to giweno ma cha jomoko nono magi jomoko nono. Jaluo na chielo, jaluo ma South kama kule. That is the position. But jogo kia. That's what I'm to mago jomak monego mi wan the line. Jodongo monego puonjre chik malu.
onge wache kawuono ni endi Chebukati gi jodongo joluo kawuono keto tago maliet ka endi kod migosi Tom Nduko neno ni nitie gik mang'eny ma utimo mayom yom mamiyo koro dhano chunygi tho gi gik mang'eny ma degi timo kod ilo gi chia. Achiel kuom gi en makosa ni koro rumo kiny ma en goyo ombulu kod kawo ombulu. Ma endi en gima bende makelo jotelo. Nyiso ni samoro jotelo mabiro bedie ka endi biro ngi jotelo maonge koda ka nyalo mang'eny momigi koda ka ji mojo ni koro majority decision mar ji nikech ji ok okawo ombulu. Jomoko kawo ombulu mang'eny gin rowere matindo ma bende ibiro mondo mi koro kawo ombulu mondo koro los godo namba mar jo Kenya ma gin jo ombulu to gin magi tindo gi kawo awe mondo koro kanyo mondo otiek godo rowere ma ok okawo ombulu to gin mane wagin gigeno kuom gin mondo gikawo ombulu mang'eny madron milion 6 ere kama gichung' ing'eyo ni I don't want to buy that. Onego bed ni gimitim kaka jafwambo adwa ni ndik barua odhi parliament kacha jogo kaka jakomgi iluongo ni nyikani ma MP Maseni okenwa report ni jadi ma igweng'e man go pande manyokawo between 2013 to 2021 constituency kako kora kwa biro ng'eyo whether ji ok okawo kura kose gionge kipande momiyo ok okawo kura. Then from there we'll know the solution. Kora me away kaka jatimo how we find data. Yes, before you discuss, man obro konyo kata come to analyze. Obro ng'eyo to an gwa jumbe ma effective kosana gwa jumbe mar there nikech antie. Watigo koro ka can they live beyond me? Watigo koro ka odoni mondo mi joma nako ka ombulu ogunja modongo odiochieng' achiel. Adoni los kod jo ogunja gi joluo te odongo odiochieng' achiel meka ogombulu odiochieng' achiel e siasa en romo ndalo 10 omiyo los kodgi kimiyo gi wach ma oromo tir kichomo gi e weche gi kimiyo wacho gi ing'eyo ana nyalo na wacho jothurwa mondo wawuoguru wakaw kura kwang'eno kura opportunities biro biro mang'eny kirango sirkal kaka sani chan en sirkal man go opportunities to kibiyudo opportunity ni kionge kipande we kata kura okibiyudo opportunity ko kionge kipande to bende opportunities mabiro mang'eny ok bibeti ka kwa yero sirkal maber o sirkal maber no yiero go kura omiyo gimwatimuru wawuoguru mondo wakaw kura mondo wakaw kura mondo wami Chebukati be challenge nukoro wang mondo umi leaders teko masiemo wang Chebukati kata ng'ama bro kaw IEBC manyien mondo ng'eni gimiluongo no kura en a continued process nikech en personnel mar funded by taxpayers money mondo kapono kama pek nitie ema ginyalo boro through parliamentary legal committee to nyalo argue for them to be funded more kech makejo magini po onge wache mano e thor mar wach kama ne walose kawuono kaw kura nikech maber mabiro biro kama intiere biro nikech telo maber mebiro yiero samo kikaw kura no endo samoro ng'amoko ne biro donjo kanyo ma jatelo marach ema biro yudo thuolo no endo to nyiso ni koro ibiro medo bedo ka in koda ka mano endo dok piny kata biro thiro dongruok maru e gweng'u kama onti nikech in iwuon ng'ama ber ni we ng'ama rach modonjo nikech ok nigo kura omiyo ageno ni odiochieng' modong' achiel jokanyanam udhi wuok oko kar rombo mondo mi ukaw kura kamoro amora e counties wang'wen go te mantie Nairobi mantie Mombasa man Nakuru gi bombe mamoko thichre uruoko nikech loch ikaw gombulu ero kama na jatelo ko diplo mondo mibi angendo ni ko odiochieng' machielo be chakid budugo kendo mondo mi ji loso maber mondo ahinya e siemo wang' jodongo joluo ma onego nigi time gimoro e wach mi wacho ja ker maluo wach ni kuomi nyinga en ni kokelo nyako chako rom kendo e chenro maduond luo ero kamano masani